jonyuol kachiel koda kuonde ma nyithindo gi wuokie. Rem en gimoro amora ma ng'ato ohero mondo mi obed ni en achiel kuom jok miwacho ni orem ka nitiere gimiluongo kamano e manyo rieko mar piny Kenya. To nitiere samoro kaka society kuonde ma ji wuokie osebedo ka hinyo kata miyo chuny nyathi dolore kaluwore kod sama wacho ni ma koth rem ke otimore na gik machal kamagi. Society nigi ting' mane nikech kopo ni nyithindo oma chia margi mar chunygi mar bedo mojawore to gini nyalo thiro kata mana duoko margi. Society kama nyithindo the opportunities near society. Nyathi ka nyathi nigi opportunity ne society kama entiere. Emomiyo society onego encourage nyithindo. Ok onego bed ni wacho ni un kothu en koth rem. Ni dala ng'ane kuma nyithindo rieke. Kor ng'ane ma kakidhiye to kata chon ni wacho niya kidhi nyombe dala cha mache ka koth rem lelo kacha nyaro ok nyal dhi tede kata wuoyo ok nyal kawango ok nyal kendo kae. Mago gik mane kelo weche moko manyalo pogo ji e society onego bed ni rwako ng'ato gi talents ma en godo kata ng'ato gi ability monyalo timo. Ok ni koro ibedo judge ni in kothu ok nyal survive kata kadipo no miu penj moro ni magi kata komi penj sani to dhi rem. Mago ok onego bede. Society onego appreciate ni nyathi ka nyathi nigi gimo nyalo timo. Makoro kata kadipo ni nitie transition makoro nyathi no high school no biro society to en gi entry point manyalo bedo ni no tieko school to nitie gimo nyalo dhi to konyo godo society. Samoro bedo ga ma timore sikunde moko. In isewuotho e sikunde mathoth kendo iseromo gi jopuonj mathoth. Nyithindo bende mathoth, jonyuol bende mathoth. Nitiere ka samoro e sikunde ka iseto penj, assessments, iseto penj mag piem e kind sikunde kaka makoro ka ndalo penjo kayo. Tiwacho ni sikul ni dhi piem gi sikund ka, gidhi piem ka skul moro kata sikundi abich mawuok e gweng' achiel, giwacho ni waketo remondo nyithindo. Gigi nitie kaka gihiko nyithindo ahinya ne penj koso gin gik ma samoro nyalo nego chuny nyathi sama nyathi koro ikore ne penj. Nitie gik moko ma gitimo tiwacho ni nigi advantage kata disadvantage. Weche ma keto ni nyithindo piem ne skunde ni piem gi skund cha piem gi skul moro cha e gik manomiyo koro kata kuo bedonje. Ok onego bed ni upimo tekreu kaka skunde mopogore. Ni skunde ni pimo tekre ne gi skunde cha. Mano gima ok bi konyo skunde. Ok onego bed kata kadipo ni useto penj. Ok onego bed ni penj no en mar pimo ka ability mar skunde ni gi skunde cha. Penj ka ne bed ni nitie gima udwa timo miluongo ni common. En gima ung'ene kotime. En gima very honest and sincere ni udwa konyo nyithindo gi. Ok ni udwa keto piem more. En ni udwa konyo nyithindo gi mondo nyithindo gi one niya nitie kony moro mabiro. Sani sirikal ok oyie ne penj makamago. Ok oyie ne penj miwacho ni skunde obi kanyakla ni mondo gibed gi common exam. Nikech ne giseng'e ni mano duoko nyithindo chien. Nikech nyithindo ma iyudo ka seche ma kata nyithindo gi ka gikumo skul ka gidhi to giwacho ni ne un skundu walo un boto koro kelo a lot of antagonism kind nyithindo. Koro weche makamago ok onego bede. Skul ka skul okaw ni nitie kaka gi accomplish syllabus ma gin godo. Joka be nitie kaka gitiyo gi syllabus ma gin godo. Ging'e kaka ginyalo puonjo nyithindo to gi assessment ma ginyalo miyo nyithindo go mondo nyithindo go obed ni gimako gik mipuonjogi. Koro weche mag piem ka kik kel. Seto penj ka nitiere kaka yulo bende osebedo e sikunde moko ma achiel kuom